Migao mochung'ne chenro mar kunyo mwandu mayudore e bwo lowo kotendo kod atend arita e kaunti ma Migori dhi nyime kod timo apedha ne kembe ma ok mag jo Kenya matimo chenro mag kunyo mula e kaunti ma Migori ka gionge lesen. Kuom higni mathoth jokuny mula matinde kaunti ma Migori osebedo ka ywak ne nitiere kembe mathoth gin mago eko ma osebedo ka koro kunyo mula e kaunti ma Migori ka gionge kod lesen. Jokuny mula matindo osebedo ka ywak ni wege kembe gi mag jo China ema winjo mit mar mula ma Migori moloyo kata gin kaka jodak. Faida matimre lure kod weg bugo ema yudo faida maber. To wan kaka wan jotich ok wawinj maber nikech kwagolo to gin magi kawo to gidhigo. Koro wan kaka wan jotich wan gi finy waseyudo ok wawinj maber ahinya. Joma kunyo gol inyore kendo gitiyo gi ngufu mang'eny, to joma yude gin joma wuok e pinje maoko ka biro waro goldni. Yo ma kembe gi mag jochina ma kunyo mula yudo thuolo mar kunyo mula e kaunti ma Migori monge lesen osebedo ka kelo penj mathoth malo duoko. Waneno jochina ka nie ground lakini kiluwo like sani kopone dhi e ministry mar SDM ma Migori ibiro ka nitie mana jachina achiel manigi percentage mana 40%. Koro jogi biro challenge mage miyono ka gibiro to giponde jomoko machalo ka kefa to dhi kawo negi license koro gin magitiyo. Jagoro maduong' e Migao no mochung'ne mwandu go mayudore e bwo lowo kata mining Elijah Mwangi mano to ne chenrono mar timo apedha ni kembe mok mag jo Kenya matimo chenro mag kunyo mula tok chik e kaunti ma Migori ne wane giseyango kembe auchiel matimo tich mar kunyo mula e kaunti ma Migori maonge lesen. We are aware that there are illegal operators who have set camp in this place. Specifically, we have identified 6 operators that are being run by foreigners, extracting and heaping so that they can extract gold. Focus was to ensure that we put to stop these illegal operators. As you can see, this is a very huge investment, worth billions of shillings. And you'll realize that they don't have any license from the government for them to proceed with the kind of business they are doing here. E kinde mar apedha no, mano tim kod kweth manotelne kod jagoro maduong' ni, wegi kembe ma wachore ni gin raia mawuok e China, ne oyudi ka ne oringo duto kama na masinde magitiyo godo e chenro mag kunyo mula ema ne giwe kanyo. Watu wakipotea siku ya leo, tuko na wao. Na tunaendelea. Last week tulikuwa Kilifi, tukafagia Kilifi. Tuesday tulikuwa Narok, tukafagia Narok. Michael Chich ni chal kagima nitie jok mamiyo gi milome ka ochan apedha makamano. Jagoro maduong' e Migao mochung'ne mwandu mayudore e bwo lowo Elijah Mwangi wacho ni okang' manyien magidhi kawo en mako masinde magitiyo gi kuondego mag kunyo mula pone gi pondo e sama gitimo apedha. And therefore the message to all of them that right now the instruction we have in liaison with the county commissioner, we are going to confiscate this site. We are going to ensure that we carry some of these equipment to the nearest police station so that the owner of this illegal site can come forward and give us more information. Mwangi wacho ni piny owacho ok dhi yie mondo koro kembegi otiye piny Kenya monge lesen ka koro ochiwo siem mager. We are here in April. Na ile site tulipitia wakati ule April, saa hizi zimefungwa. Now they are applying for licenses. Tunataka hata hawa wafunge. Hakuna kazi itaendelea hapa going forward. Hata hizo zingine ambazo ziko na illegal mining hazitaendelea mpaka they comply with the law which requires them they have a document, licenses, permit that are needed for them to continue with this form of business. Migao mochung'ne mwandu mayudore e bwo lowo wacho ni gichano chako tiyo kod masinde manyasani mabende dhi konyogi e rango kaka chenrogo mag kunyo mwandu ma e bwo lowo dhi nyime e Kenya mangima. To make sure that we digitize these mining sites such that from Nairobi or from the regional office we are able to tell what is happening. And our Mining Act allows us to install any form of equipment or gadget that will assist us in enforcement, compliance, monitoring. George Juma, Ramogi TV, Migori.